oyawre uru kod kawuono waneno gima timore Kenya sani ne en adieri ne nitie joma nolal to ok ji adek gi mokwongo chien kacha ne owacho ne nitie ne report owuok ne more than 66 people nowito ngimagi e ndalo mar protest mar finance bill 2024 to kopogore gi mano ne wan kod wach mar kwari ma nong'iswa ni ati nitie bodies manoyudore so far nitie bodies 17 mobedo confirmed ne nitie kwari to nitie be report kanomaki ng'ama ne chich godo manowacho ne nitie jomoko 42 manonego koro sani ne wan kata mana kware last week dhano dak e luor ka gine gichak giwinjo ka ng'ama ne bedo accused ne noneko ni ng'ani oringo to kata ka ng'ani oringo kata ka ne ng'ani pok oringo ne nitie doubt e Kenya ka ne to gima ni wacho ni ng'ani monego jogi teni ne en gima kelo luoro bedo ka wapenjore ni ng'ama onego bed ni seyo koro kotudore kod neka oyaye kachiel kod lala poya nono mag rawere kata jo Kenya mosebedo kwaneno. Brenda machiegni twak okinyi ma kawuono chiew nade? Achiew maber, mosonyi koramogi no yawre urainya amor mar bedo ka to ka temo magolo pacha e gima timre sani en